Seto penj ka nitie kaka yulo bendo osebedo e skunde moko ma achiel kuom gik ma usebedo kuywago kaka riwruok en nok mar jopuonje sikunde. Ang'o mutimo mondo mi magi kik bedi e kinde makoro ji dhi mbele nikech piny tol sudo kaka piny medo sudo samoro nitie okenge miketo. Wach kata kowuok e chakruok mar seto penj. Iyudo ka samoro nyithindo moko nosedhi mbele ahinya. Tiwacho ni penj ni kitime tidwa ni tim assessment ma average. Itim assessment ne nyithindo te. Otim assessment ne bati ma samoro ne gin chien e weche mag kaka ne gipuonjore. Assessment odhi okawo nyaka mbele kacha. Otimo assessment ne ng'at machielo ma samoro gin ne gisedhi malach ma gichak giduogo kendo ma gichak ginuoyo kendo gigi mondo nyithindo bed gi winjo gimako gik ma gigi dwani mondo ibi gitim mbele. Ma ere kaka samoro nyalo hinyo ikruok ne penj. Mokwongo nitie skunde moko ma ka gidwa admit nyithindo mondo donje e skul gimiyo gi penj moro ni entry exam ma kadipo ni nitie marks mokiyudo to koro skund no ok nyal donje. Mago ok gik maber nikech kiketo ni nyaka mi nyithindo gi penj mondo ekaw gi e skul, biro yudo ni nyithindo moko ok nyal yudo thuolo mondo gidonje e skul kata skul maber manyalo miyo ni kama ne giaye cha nyalo bedo ni nok giyud puonj malong'o. To okel gi kani mondo gidonji mondo puonj ma giyudo ka obed en puonj malong'o maber. Koro kiketo ni nyaka imiye entry exam moro ni mondo otim mondo ekipim kidhi kawe kata ok ikawe, ok apar ni ikonyo nyathino. Nyathino onego ing'e ability ma en godo kata seche mokele e skundi mondo idonj mondo som. Ing'e ane ni nyathino obiro ka wan kaka jopuonj obiro ni mondo wakonye mondo obed gi future, obed gi ngima, obed gi ng'ama nyalo mako somo emomiyo okele. Koro weche moko mag nichiwo entry ok onego bedi. En nyathi kobiro to nitie vacancy e skul, nitie opportunity mar somo, nyathino omi thuolo mondo otim ang'o mondo som. Koro emomiyo kata weche mag competition ni skundi ne timo maber malo skundi cha. Jopuonj gina jopuonj, nitie iwacho ni environmental difference. Nitie gimomiyo skund ni ok tim maber malo macha. Nyalo bedo ni macha nigi jopuonj moromo, to moro ni staffing, to gin skunde mani machiegni, moro cha staffing ne ni ber, moro ni staffing ne ni piny, moro cha jonyuol are cooperative, moro ni jonyuol are not cooperative, moro cha nigi facilities manyalo nenore ni ber manyalo kungo somo, moro ni to pod yware nikech facilities gi pod onge. Koro kiketo ni idwa compare ni nyathini ni e skund ni nyathini ni e skund cha, ni nyithindo gi ok onego bed ni miyo equal opportunity mana ok ber. Emomiyo onego bed ni kata ka Teacher Service Commission timo posting e skunde, onego ging'e kaka gitimo staff balancing. To serikal notimo maber ni ne giniko jopuonj kata dipo ni ne giniko gi as interns ma be pod wayware godo nikech wadwa ni jopuonj mondik as interns obed permanent and pensionable. To kata bed ni ne gindiko jopuonj miluongo ni interns, jopuonj gi bedo balanced e skunde maber ma ok bed ni skunde moko nigi teacher gi jopuonj ma kiwango gine piny, numbers gine piny. Teacher pupil ratio. Yes. Kwan jopuonjre kopim gi jopuonj. Yes. Onego bed ni skul ka skul nigi opportunity machal gi moro mondo koro bed ni kaka nyathi nyalo puonje skul A, the same nyathi kokele skul B pod oyuda equal measure of puonj mano onego bed no oyude skul mano odhiye. Wasewuoyo kuom nyithindo gi ikruok margi kaka inyalo ikruok nyithindo